Jodak e gwenge moko e Homa Bay kod Kisumu County igeno ni biro yudo kony e chenro mar pogo yedhe gi mwandu moko mag thieth kitiyo gi ndege moyiedhi miluongo ni airship e giko higani. Ma ibiro bedo kare pono ni kembe matayo chenro ni omi thuolo mar ringo yamo kod duol mochung'ne kor lwasi ma pacho ka civil aviation. Simfros Okinda lero kaka igeno ni chenro no biro timore. E kambi mar Konza Technopolis County ma Machakos. Pressure seems good. Ndege ni mapek ne kila dek fuyo ya luora ni kotingo mwandu mag thieth. Ranyisi mar kaka mwandu mag thieth ibiro chwale ute thieth mantiere chula mag Homa Bay kod gwenge moko e county ma Kisumu. Gisani kambi rito mondo puothgi kod duol mochung'ne tayo wuodhe mag kor lwasi Mano Kenya Civil Aviation Authority. The thing about the airship is that it needs little infrastructure where it does its deliveries, because it can stay hovering and then lower a winch. If you're looking at Kisumu to Homa Bay, which is about 80 kilometers, with the airship you'd essentially cut that distance by less than half. And with that you are able to deliver medical supplies much faster than you would through road. Ndege ni motisi ni airship nyalo tingo kendo chwalo mwandu e kind kila beach kod 15 e bor mar piny mar kilomita 25. Kambi mar Cloud9 ma en kambi mar piny mar Afrika ma milambo ma oloso masinde ni wacho ni onyalo tingo sigu mapek kendo lose rang'iny mamalo. Because the airship is so light, it's very easy to control the airship by the rope that's being dropped. Then it would be almost like a kite that you're holding, and you just need to pull it in. Chenro mar pogo mwandu mag thieth kitiyo gi masinde ni ibiro ta kod kambi moro e pacho ka mar Kenya Flying Labs. Our ground stations already support controlling multiple airships, but again, because we're looking at BVLOS flights, that antenna tracker will anyways lose visual line of sight, and that's where that backup communications via LTE, like mobile networks, and your satellite communications play a crucial role. Komachelo Sirikand County ma Nyamira ochako chenro mar pogo yath kitiyo gi masinde mafuyo mong'ere kaka drone. Drone mantiere gi nyalo mar tingo sigo madirom kila dek ibiro tigode pogo yath, chwalo remo kod kowo chanjo e kor gwenge mag Nyamira. Unaweza pata mama anapata mtoto hapa, lakini blood group yake inakosa. Hakuna Gichauri, hakuna Nyamira. So ndio tunaweka drone, inachukua 55 minutes kutoka Chemiri, inaleta damu hapa, mtu anaokolewa. Magi timore kinde ma piny owacho temo keto lwasi makare ne tiyo gi lony manyasani kod kor lwasi e bero sekta mar thieth. Simfros Okinda, Ramogi TV.